En odiechieng' maber kendo kamoro amora ma intie jahera mar Lolwe TV maendi en chenro mar kuku mar wach mikeloni e kinde ka kinde kod an Jeff Oloo Mbaka. Odiechieng' ma kawuono wadwa mbaka e weche mag rowere to moloyo mawuok e Luo Nyanza. Wadwa rango ni to rowerewa untiere kod okenge machalo nade to ka gintiere unyalo tiyo kodgi e yo mane mondo mi ukonyru kaka rowere. Magi eki duto gin weche mag dongruok ma bende konyo oganda mag Luo. An kod wendo abiro miye thuolo mondo omosu kaeto wabiro dhi nyime kod twak machalo kama. Jatelo mos oganda. Erokamano Jeff. Noganda mar Luo kamoro amora ma untie, achako aduoka kendo ne joma nena kawuono chieng' mokwongo an Odoyo Widi, jakom Luoland Dialogue. Tiende ni lalruok ei oganda Luo. Erokamano ahinya Odoyo Widi, agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio kaendi mondo mi odiochieng' ma kawuono wago mbaka to moloyo weche momako rowerewa. In e jakom mochung' ne weche mag dialogue e Luo Nyanza. Nyiswa ni kapok wadhi e weche mag rowere to dialogue kata lalruok berne en ang'o? Ing'eyo ni e piny ma wadake ni onge ng'ama nigi rieko e migepe te. Inyalo bedo wakili, in gi rieko e yori mar wakili no. Inyalo bedo injinia, in mana gi rieko e yori no. Emomiyo idwa ni ji kelo paro to riwo. Nikech ng'ato ka ng'ato kama owuothe oromo gi gik mopogore. Gik moseneno e ngimane be opogore. Emomiyo idwa ni oganda chokore to lalore. Koro ng'ato ka ng'ato kelo rieko kama lony ne nitiere. Kaeto ji riwo paro. To wadhi e leny kanyakla gi paro mosum, modhing', mowuok maber. Erokamano ahinya jatelo, awinji maber kiwacho ni weche mag lalruok ema nyalo kelo weche mag dongruok. Gima ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono wadwaro ni mondo wawuo e weche mag rowere. Rowerewa ging'eny kendo magi eki joma bende iluongo ni drivers of the economy. Manyiso ni ka ok wa empower rowerewa to generation mabiro chande en generation mosetho. Ineno ka joluo wa ma rowere e Luo Nyanza, okang' margi ni kure to onego wakonygi nade? Erokamano ahinya Jeff. Mokwongo adwa nanyis Luo te, to moloyo to rowere, ni sama ne wamanyo loch ne Kenya, kane waseyude to nwawuok ne weche adek. Nwadwa tieko dhier, kato nwadwa tieko kia, tiende nwadwa kelo somo mbele, kato nwadwa tieko tuo. Weche adek gi korumo to onge gima wachak walaro gi ng'ato. Onge sama wachak wadondore gi ng'ato. To mondo watiek dhier, jowa matindo mowuok kaluwore gi sombgi kata ka duong' kata ka tin, onego bed ni giyudo tich. Yudo tich ok ohulo ni ng'ato nyaka ndiki. Inyalo ndikori kendi to mano be mana tich. To moloyo dwa ni mondo wang'e ni to tich nyalo a kanye. Kik wabed abeda ni ka chieng' moro wayudo sirikal ma wan ema wahero to tich biro neno. Ka sani inyalo yudo tich kapok wayudo sirikal no ber moloyo. Nikech kiyudo tich sama chon, nyithindi biro somo sama chon, ibiro loso mwandu sama chon, wabiro tieko dhier e sama chon, kendo wabiro tieko tuo e sama chon. To ka warito, to wanyalo rito higni 5, higni 10, higni 20, higni 30, kapod warito arita. Ng'ama ochako rito sani ka en rawera, higni 30 mabiro en ng'ama oti. Omiyo nyaka waikre sani ni to tich a kanye. Erokamano jatelo, mana kama iwacho ni yore madwa ni mondo wadogi achiel kachiel. Awinjo kiwacho ni ka wabet ni warito loch mwahero eka mondo wan kaka rowere mawuok e Luo Nyanza mondo mi wagerre, maendi nyalo hinyowa. Iparo ni ang'o moseduoko wa chien? Ang'o miyo rowerewa ok dwa ni mondo nikech ang'eyo ni sani wan kod sirikal matiyo ma en mar Jubilee. Inyalo bedo kod wach mane ne rowerewa ka wayudo tich e migepe mopogore opogore e Jubilee kaendi. Bende wan thuolo mar dhi mondo wati tijegi? Mano adier, wan thuolo mar dhi mondo wati tijego e sirikal moro amora mantie. Iwinjo kaluwore gi dhogi, iwacho ni wan e sirikal mar Jubilee. Odwa ni mondo wapog political party mar Jubilee gi sirikal mar Kenya. Sirikal mar Kenya en marwa waduto. Ja Kenya moro amora chakre Turkana nyaka Voi, chakre Mombasa nyaka Kisumu, chakre Mandera nyaka Masai Mara. En sirikal mar jo Kenya te. Ochalo nyoluoro ma jo Kenya oloso. Ochalo cooperative society ma jo Kenya oloso. To wadhi ga yiero mondo oyier joma telo ne riwruogwa mar Kenya ni. Koro wasedhi e yiero to yiero golo Uhuru kaka jatelo gi jodalagi. Ok ohulo ni koro sama otelo no to wawene gi sirikal giyako to wan wabedo e dhier. Ok daher mondo wawene gi sirikal giyake nikech ing'e ni ka giyako sirikal ma gibedo gi mwandu malowa to wabiro bedo wasumbinigi. Suleman wuod Daudi nondiko e muma mar ngeche ni jomodhier gin wasumbini jomomew. Kik wawe gi yak mwandu to waling' wang'iyo gi chien. Ni wakete nyiego ni ka wang' isudo machiegni gi sirikal to in andhoga. Ok inyal bedo andhoga nikech sirikal mar jo Kenya. Ng'ama en andhoga en ng'ama odhi odonjo e Jubilee. Mano to en andhoga. Ng'ama odonjo e Jubilee. Mano Ng'ama otiyo gi sirikal. Ng'ama otiyo gi sirikal, ma sirikal ondiko. Yes. Kata motimo ohala gi sirikal. Yes. Mano ok nyal bedo andhoga. Ketie ler kaendi. Kama iwachono, wachno ero adwa ni iketie ler nikech oganda magwa ok osebedo ka ong'eyo ni to mondo mi nikech sama ondiki e sirikal, ka ondiki e sirikal to in bende ikelo dongruok ne jogi e odi, ikelo dongruok ne gweng'u, kendo ikelo dongruok ne community te mantiere kanyo. Koro nyiswa ni to onego waket line kanyo mwapogo go ni ng'ani eri en andhoga to ng'ani to tiyo mondo okonywa. Achako anuoni kama awacho awachano. Yes. Ng'ama odonjo e Jubilee, matiyo gi Jubilee, masiro gi Jubilee, mano en andhoga. To ng'ama odonjo e sirikal, masiro sirikal, makawo tich e sirikal, mago ohala e sirikal, ng'ano manyo mwandu manyalo konyo oganda Luo. Adwa penji penjo moro. Yes. Kata jowinjo kamoro amora ma intie. Ka waluongi ni wuodi oyudo tich e office of the president, iyie ni odhi tiyo koso itame ni odhi bedo andhoga? An ka an Jeff to abiro yiene mondo odhi oti. Kata jowinjo bang'e ni giduto nikech mathothgi biro ira ni ka dipo ni chiegni gi ng'ato e sirikal to wuoda notieko somo ok ndiknago. Adwa ni mondo ogandana kamoro amora ma gintie oyud pogruok e kind sirikal gi ruling party. Sirikal gi party matiyo. Party matiyo omakonwa loch higni 5. Gibiro a sirikal giweyo kanyo. Kane in japuonj ni sirikal ondiki pod ipuonjo apuonja. Ka in polis DO DC ni sirikal ondiki pod itiyo atiya. To Jubilee to koyombi kaka waikore madhi yombogi to gidhi. Omiyo nyaka wabed oganda mariek. Adwa nyisi wach moro. Thoth josiasa wa ohero ni ka jaluo moro oyudo tich maduong' tiluonge ni andhoga. To ka jaluo oyudo tich moro matin, to koyudo tich moro mana matin kaka japuonj, kaka polis, to onge ng'ama luonge ni andhoga. To ni tich maduong' ma wang' ichung'ne e komni, ni to koro en andhoga. Donge ineno ka gini en nanyiego andhoga moro to onge. Adwa nyisi ni ng'ama omako kama duong' e sirikal ema nyalo ndikonwa yawuoyi e tich. Waked matek mondo yawuotwa oyud ohala gi sirikal kata oyud tich e sirikal. Mondo waor rowere matindo the youth mondo odhi irgi gidhi gindiknwa tich. Eka de wakonyre. Adwa nyisi wach moro notimore higa 2005. Asewache kamolo dichiel. Ni ka Kibaki nok ovunjo sirikal mane nitiere bang' referendum mokwongo mane wago no te. Noneno ni wakuodo wiye, mano gima ji neno te. Kata wan ema wabedo e sirikal. To ka ng'ato moa e opposition okuodo wiwa kamacha, to wavunjo sirikal to waketo manyien. Kibaki novunjo sirikal moketo manyien, moluongo Nyamunga, oluongo Jode, oluongo Tuju, oluongo Kundi. Nitie assistant minister machielo mane oluonge nyinge Murwenya. Jogi endi ne chama marwa mar ODM odagi ni kik gikaw tijego gidhi dhogo luo oganda. Dinaher mondo chama wa dinene niya, luong jogi koni wadwa ni mondo odhi e sirikal. Ikre uru nubiro kelonwa siri te mane sirikal. Ikre uru nubiro ndiko yawuotwa e sirikal. Kendo yawuotwa mondiki mondo wane kiriembou. Mane wach mane onego timre. Nikech kama minister ondike ji, gin ji mang'eny. Kawuono kidhi e Port of Mombasa, joma ne Philip Okundi nondiko ka en managing director mar Kenya Ports Authority. Pod tiyo kuno nyaka sani kendo pod ndiko luo moko. Omiyo wabed mariek, walar gi jogi sirikal. To loch be ka chimore go ombulu, wachak walar kodgi. To kik wawene gi sirikal ni gichamo, ni wan warito ka chieng' moro wuodwa okawo, koka wan e sirikal. Erokamano jatelo. Mana kama intie no, iwacho ni joma chalo Rafael Tuju gini notiyo adieri dongruok naneno ka okelo e gwenge mag Rarieda. Naneno ka ne oganda dhi e yiero to nobedo wach malit ka noweyo. Ok ang'eyo ni noweye ni ok en ng'ama kelo dongruok, koso noweye nikech ang'o? Kiparo. Noweye nikech nyiego mar oganda. Oganda wa ma joluo, ich lit. Jotend oganda nomako nyiego ni en koro en gi tich maduong' e sirikal. Gimoro ni nondhogo luo to ok nyal bedo. Nikech kama obede no, nondiko luo. E thurwa Homa Bay County kucho nondiko jaluo miluongo ni Mark Dwalo mobedo ambassador Misri. To gi jomoko mang'eny, mano to koro awacho maduong'. Magi gin gik ma ok wanyal weyo. Kik wabed ni wayie dhi e sirikal sama wuodwa be ni e sirikal. Kowuok to wawuok kode. Gini ema osethirowa chakre higa 63. Luo modong' e sirikal odong' adong'a. Kwadwa ng'e siri moro, gikelonwa. Kwadwa ni nyithindwa ondik e tich, gindiko. Sa go kura, to gigo kodwa. Mano e kaka dwati. Omiyo bedo e sirikal en gima ber. Wabed joma riek. Joseph kane owetene nouso ne jo-Misri, nobedo kucha ma sama kech ne nego oganda Israel, en ema nodhi omiyogi chiemo ma ok gichulo. Kendo nokoni dog uom mama gi wuora be mondo obi ka mondo ochiem. Mano e kaka en. To kendo kwabedo e sirikal chon, Yes. eka chieng' moro wuodwa koyudo tich, to jok manyien modonjogo e sirikal yudo joma terogi round nyisogi ni ma en kama, ma en kama, ma en kama, kae mane jogi kwelogo, kae mane gi... To kuonge, to jogi kwelo ma kata ng'ama ulnwa ni gikwelo kucha onge. Kata joma kwalnwa evidence mwanyalo dhigo onge. Onge. To wan kaka jotelo wasebedo kod loch mopogore opogore. Awinjo ka iwacho ni kwayudo loch maduong'. Mano ero ageno ni kiwuoyo tiwuoyo mar president. Kata kamano ero wasebedo kod loch machalo kaka mar jood bura wan godo, wantiere kod MCAs, wantiere kod governors. Ka koro wakete, wa narrow it down to Luo Nyanza. Bende ipanyo ni loje gi osekonyo rowerewa e yo makare nikech adieri kidhi kata Kisumo weekend ni antiere iyudo ka nitiere a large number mag rowere ma onge gima gitimo. Wachni konyo nang'o? Jasiasa en ng'ama oherore kende mano nyaka ing'e. Gimomiyo jasiasa ok nyal dewo rowere. Yes. Nikech gima rowere konyogi go onge. Rowere rito ni ng'ama nigi ng'ama nigi otiko mar kode mar ODM en ng'ama dwa gone kura. Koro josiasa gi gi kema gikete parogi gi riekogi gi pachgi te Yeah. en kaka gidhi yudo certificate. Certificate gi rowere gi ok chiw. Certificate gi party ema chiwo. Koro gitiyo ne oganda koso gitiyo ne party? To wan kaka jogo kura, waseketo chunywa ni ng'ama oyie tiyo ne party matek, Yes. mano e ng'ama wan be wahero. Mano e makosa mwatimo. Koro watiyo onego Wamany ng'ama oyie tiyonwa matek. Good. Ing'e ni ng'ama iluongo ni Joho ni tinde en e ng'ama lich moloyo e party mar ODM ka. Nikech nowacho ni en oyie tho ne baba. Oyie tho ne party. Yeah. Ting'e nowacho mana gi dhoge. Kama oket pala e ng'ute mokone dhi nyime gi ng'ado ting'e ni onge. Koro wan joma iwuoyogo gi dhok to wadhi ka rombe. Iwuoyogo gi dhok to wadhi ka rombe. Gimitimo mikelonwa, mwaterogo nyithindo sikul, mwatiekogo dhier, ting'e ni onge. En aena geno mwawuothogo. Geno ni berne nonyalo miyo ji luwi nyaka itho. To gisiko ma gigeno. Kaka mitero geno iyudo ka onge, tikoni gi no no gino pod ni nyime. Iparo kaka Musa nowuotho goganda kowuok go Misri. Nowuotho kodgi nade? Nowuotho kodgi gi geno. Nokonegi ni aterou Kanaan, piny mopong' gi chak kod mor kich. Mano emomiyo ji ne luwe. Ji ne luwe. To ka Adieri dine weche makende ma mag- nyaka Muma be ong'eyo. Yes. Nyaka map be ong'eyo. Kata sani kidhi Kanaan, en ongoro, en desert. Onge chak, onge mor kich. Yes. E ndalo Musa cha, chiemo malich ma dichik ji ne en mana chak gi mor kich. Onge moro kendo. Kek ne pok obiro. Omiyo Musa nochiko ji nadhi Kanaan piny mopong' gi chak gi mor kich. Kane ji osechopo Kanaan, Yes. mondo declare ni mae Kanaan ma kelo we koro tamo Musa. Koro badhore abadha ni wabiro chopo. Wadhi. Samoro koneno ka koro ji otang' kode anya to oringo lal. Oringo lal ma ji ywagi. Nitiere 48 laws of Ne power. ochopo kodgi. Kanaan. Yeah. Ing'eyo kisomo muma cha maber miloke, Yeah. Musa nochopo Kanaan. Yeah. Mondo no declare ni mae Kanaan ema notame. To nochopo. Nikech chak gi mor kich ne onge kama ne ochope. Ing'eyo ni kiwuok e nam makwar, Yes. Kanaan en kilomita moko 50 80 ka. Ochiegni. Kosedhi to koro kama nitie chak gi mor kich ema ne ok ochope. To mano e beacon ma kane wachope, to wang'e ni wachopo Kanaan. To Kanaan, koro ne ok gineno chak. Nyaka kawuono, onge kama nitie chak gi mor kich kanyo. Kata Joshua mane ni koro chopo wuoth. Joshua ing'e ni koro ne yie ayie ni koro mae Kanaan. Nikech en ne ok ochiko ji chak gi mor kich. Koro onge wich kuot modhi bedogo. To kama nitie chak gi mor kich kanyo, to nyaka kawuono onge. Ji nowuotho gi geno ma koro higni 40 ji luorore mana kamoro matin ni wadhi to ok wachopo. Koro wan kaka joluo waseyudo ere wacho ni wuodh geno to en wuoth mabor kendo en wuoth mamiyo oganda pod wuotho nikech ageni ging'eyo ni nitiere geno. Kata kamano yudo jatelo apenji kaendi wan kod loje mopogore opogore. Sani wan gi sirikal mar gweng' ma ok Correct. ochuno ni konyuoli Homa Bay to nyaka iwuogi miwuothi malich miidh gari. Wan waidho gari siling 800 kabiro Nairobi mondo mi abi amany tich Nairobi kaendi. 800 no mana sani. Mana sani, ero chon ne en chien. Sani inyalo wuok wacho ni sirikal obiro e dhoot. Mm. En machiegni kodwa. Mm. Bende iparo ni joluo wa ma rowere are fully incorporated e sirikal mar gweng' mondo gitii? An sama wuoyo kodi ni, gima nyalo siemo notimore maber moloyo nikech sirikand gweng' nitie. Chak gi county ni. Homa Bay. En mana ni nitiere millionaires moko tinde ochuch tok gweng' kuchocho. Mago millionaires joma tiyo e county government. To kang'iyo osiptal mane wadhiye kane watindo, Yes. pod chal achala kamacha. Yath pod othechore mana ka nothechore kapok devolution obiro. Kang'iyo yo manaringe kadhi Homa Bay ka a dalawa, Yes. pod ochalo mana kamacha higni koro odhi 4 mar devolution. Pok olose. Devolution gima nwa devolve, tiende ni gima nwakeyo, Yes. kuo ne wakeyo. Gima rach to en wakeyo. Wakeyo tije. Koro kar tiyo Nairobi, Titiyo dala. titiyo dala Homa Bay. Mano be wakeyo. Wakeyo akwede moro ka mag dhoudi. Yes. Inyalo dhi Homa Bay sani miyud ka ng'ato achiel ondikore gi jodalane te e county government. To Homa Bay to nitiere ji milion 1 gi 200,000 population mantie. Yes. Mier mane ei Homa Bay county olo 300. Donge didhi e dala moro be ikaw negi e ng'ato mondo dongruok obed kanyo. Yeah. To ok ikaw dongruok mar county mano keni titere e dala achiel ema ji yake ema ji yake. Omiyo kaka wan e chama wa ka nyaka wadog wa prefect. Yes. Nyaka wadog wa guide, nyaka wadog wa sir county government mondo oti makare. Onego bed ni samoro party luongo governors mapenj gi to un ere kaka ndiko ji machalo kama otimore ka. To ka officials mag party bo ogeno ni governors gi joma gichiemo iri ok ginyal penjo. Yes. Mano e makosa ma wan. Makosa ma wan go en ni wawe governor tiyo kaka gidwaro nikech gin ema gin gi mwandu sani. Gin ema gimako wi rwath. Koro ka ja party official moro dwa penjo ni to ang'o momiyo in ja party mar ODM to ok iti maber to odwa ni mondo wanyis jo Kenya nodhi tiyo maber. Ok onyal timo mano nikech Ogembo dwaro contract kuno. Koro miyo in kaka jal ma bende wuok Homa Bay, intiere kod ratiro duto mar wuoyo kaka ineno ka sirikandi mar gweng' tiyo. Iparo ni gavana ma Homa Bay tije pok obet maber makonyo oganda? Ok anyal miye zero, mano ok anyal timo, mano mano abiro bedo na wuond. Nitie matin mosethecho. Yes. To gimotimo wawendo manyien, mikoni ni wayiero jatelo mariek mokelo paro maler maliw mokelo gini, ting'e ni onge. Oti atiya ka jomoko dine otiyo. Ing'e ni kidwa bedo jatelo maber, tituch gi gimoro machal kodi. Miwego legacy ni ma ng'ane mane okelo, ma ng'ane mane otimo. To gimotimo mabei mopogore gi mitimo kuonde moko ng'e ni onge. Kidhi kanyo, suppliers ywago pesa mana kaka pile. Yore madwa ger no ger, iywago mana kaka pile. Homa Bay ka ing'e ni ema ng'ato osekunye pi, okunyo bugo to oketo tangi mar plastic e bwo lowo, Yeah. to okete pump, to odhi oluongo gavana nobi oyaw nokunyo pi ogo pump. Kar ogo pi mane e gine ka. Nawinjo ni ne omuk gi oko juma mokalo cha. Homa Bay ka bende ma ng'ato osekawo okawo borehole manokuny chon gi jo UNICEF. Yes. To kete pipe, to keto pipe oringo e bwo lowo to tero kamoro. Koro to odhi oluongo gavana nobi olonj nokuny pi. Kare pi ni ae e borehole machon mane jo UNICEF nokunyo. Mana Homa Bay ka. Erokamano. En gima kata gavana nokia, en bende Yes. odhi yepo to oyawo gima okia. Ji chiemo. Erokamano jatelo, ne awinjo ka juma mokalo wach nero ne nitiere kod pek ahinya to kata kamano awinjo ni ochako okuny gi mogolo. Ok ang'eyo adieri mantie wacho kata ni ogol tangi no to awinjo ka juma mokalo ne nitiere wach mapek mawach ni odhi ogol tangi machalo kamano. Jatelo, moving forward, rowere marwa onego bed ni girango ang'o? En geno mane madwa miyo? Rawera moro amora kamoro amora ma gintie, adwa ni obed jago. Kiyudo ni gigi inyalo yudo gi through jatelo, to ng'i jatelo ma dikel gigi. Be ng'iyo jatelo moluwo chama. Chama mineno ni ok diger kata cho. Chama ma wan go ni kata mok be marwa ni kende kata moko go. Political party kata gero cho mar skul ok ger. Omiyo wawere gi wach mar nwaluwo chama. Kwaseyiero ni chama wa ka ng'ane mochung' president wabiro gone kura ng'ato gi ng'ato, ogik gi kanyo. Kilor buoye ka, ng'i governor kata MCA kata senator mabiro konyo piny mondo piny odongre. We ng'iyo ni to chama ni to luwo tir koso gwenyore. Nikech wasebedo gi chama ni, chama ma old mogik sani malong'o ka ok kanu koro en ODM. To gima onyalo siemo, notimo bing'e ni onge. Koro wawe luwo chama. Wawe luwo chama. Waluw ji wakoni chamwa ni ng'ane mochungo oromo gi kura to wamiye. Koro kik wang'e ni en chama mane. Kata ochung' gi chama ka waneno ni onyalo kelo dongruok to en wamiye kura. En wamiye. Kata en e chama mopogore. Mana adier. Jatelo wach moro adwaro ni mondo i clarify ne oganda kwatieko thuolo orumo aneno ka nyisa ni thuolo orumo kane wabedo kodi kaendi mogik to oganda osebedo ka penja ni mondo wach ni lernegi nitieko kiwacho ni ka odwa bedo jatend piny owacho kodwa bedo president to chung' achung'a to kodwa golo Uhuru kodwa golo Uhuru to omi ng'ato wach ni lernwago ni wacho ni kodwa golo Uhuru to omi ng'ato kodwa bedo president to chung' achung'a wach ni onyiso nang'o? Adwa ni mondo aler ne oganda kanyo. Ing'e ni ogandawa chandruok ma wan go. Ni ji ok dwa winjo paro mopogore gi genogi. Ka genogi en presidency, paro madwa gwenyore gi genono ok gidwa winjo. Yes. To mano ema nyalo konyogi ka giwito para ma gidogi. Nawacho kaendi kabedo Jeff ka wawuoyo kodi. Yes. Ni baba wa Raila Amolo Odinga nigi weche ariyo. Ogo siasa ni wagolo telo mar Jubilee mar Uhuru Kenyatta, koso ogo siasa ni odwa bedo president. En adieri ni kobedo president to biro bedo ni Uhuru be ogolo. Yes, mano e kama kelo Donge iwinjo? chochni, yes. Koro donge iwinjo mano koro okayo maduong'. Yeah. Okayo magolo Uhuru mobed president. Kong'iyo loka kacha cha moneno ni kokayo maduong' no to ok odhi muonyo. To ka matin mar golo Uhuru president. Golo Uhuru to ok obedi. To an chasego kwano mang'e ni kura mar Jakikuyu en locked. Kura mar Jaluo be en locked. Ka kura mar Jaluo en locked maonge kama odhiye en en mare mar golo Uhuru. Ka baba ochung' kende to joma sire mondo ogol Uhuru ka moko bro ke bro bam. To kokawo joma sire mondo ogol Uhuru ga achiel omiyo kom. Kuch Luo no en ni awacho ni kura mar Jaluo en locked. En kura madwa golo jasigu. Yes. Jasigu en Jubilee. Kura mar Kikuyu be locked. En kura mok dwa winjo wachwa. Mondo wagol jasigu ni oko mondo owuogi, nyaka waluong osiepewa mondo okonywa lweny. Lweny marwa, omiyo wan kuchwa onge kama dhiye. Kata wuodwa e president candidate kata ok en, wadwa golo jasigu. Mondo wagole e yo mayot, osiepewa mayumba yumba gi, wami moro tong' maduong', wami moro otiko, ni in ema itelo e lwenyni. Mondo igolnwa ng'ani. Asto wuodwa bedo kure? Wuodwa wabiro losone kama obede. To ka en ema odhi ni oting'o tong' maduong'. Jogi ng'e ni gin gima giwito e tugo ni onge. Hikgi pod tin nitie. Kaw Kalonzo. Kalonzo wacho niya, an adwaro ni mondo abed e sirikal mabiro. Adwa bedo e sirikal mabiro ka an ema abedo presidential candidate. To ka ok en an, to ang'e ni ok wadhi bedo e sirikal. Koro we aura we adhi kenda yora. Abi abed gi MPs ga moko 20 mondo chieng' moro awuogo gi ng'ama oloyo. Iwinjo? Koro dwa ni mondo watim rieko mane watimo tuo tu. Tuo tu nwafwenyo ni kwa ka maduong' to ok wadhi muonyo. Koro we wati tich golo Moi. Wakaw osiepwa moro wami bendera mondo okonywa golo Moi nikech kuch Jaluo to locked. Sani be wanyalo timo mano, wami kaw ng'ato ma joge ng'eny, wami kura, wami bendera mondo ogolnwa Uhuru mondo wadonj e sirkal. Erokamano. Penjo ma pod nitiere maduong' ma kabi dwaro ni duok sani en ni to oganda neno ka migosi Raila Amolo Odinga wuotho koni kod kocha kamanyo ombulu. Joma wacho ni mondo omi bendera gi ki obet wal giling' aling'a ok wane ka giwuotho kendo gisero ombulu. Mano penjo ma ok iduok sani, ibiro duoke ka chieng' moro iduogo ang'e ni idwa ni duoke to kata kamano ibiro yudo thuolo mar duoko penjo machalo kamano. Ng'ama dhi dwar emimiyo tong' mondo odhi ogo. Mano en kuku mar wach ka odiochieng' ma kawuono nwalarore achiel kachiel kod mwalimu Odio Owidi kaka onyalo konyo joluo mawuok e Luo Nyanza. Ka ok kamano kuku mar wach kod an Jeff Oloo Mbaka, warito masani.